Chunya odendo Nyasach nyiseche mosemiya ng'wono mondo ayudra e TV mar Lolwe. Yiena walem mondo awach manie chunya mar malero keto. Wago erokamano wuoro maler in jadiera Ruoth isekela TV ka. Yiena mondo ikel wach. Nikech ondikni biro loko jotichni bedo ligega mag mach. Eka ndiko wacho ni ka ng'ato osepodhore ma yore mok ler to biro bedo kaka giri mar tich mogen mikonyri kuom tije duto mabeyo. An ka Ruoth dwachi mondo timre. Kik dwacha timre Nyasaye. Asarenda nyimi Baba. Abolora nyakelo karito kuomi. Imidwaro ni otimre e nying Yesu ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo awuo kuom wach moro achiel to wabiro lemo. Yiena kapok awacho wach mopong'o chunya tasom kodi muma. Zaburi 121 wacho niya: Ating'o wang'a karango gode, to ere kuma konyruokna biro ae. Konyruokna amana kuom Ruoth Nyasaye ma jachuech polo gi piny. Apako Nyasaye. Jali ne nie chandruok. To yudo ka chandruok ma entie en ok onyal. Oparo kuma konyruoge nyalo ae. To yudo ni konyruoge amana ir Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Ane ka tinende mondo wachi ni isechandori gi lala kendo iseyuak kama opondo. Iseyuak kiumori go nget. Isego mbaka ne ji ka dendi kirni nikech chandruok ma in go. Tandika wacho ni jali ne nigi chandruok to manyo kuma konyruok ne nyalo ae. To muma masomo wacho ni koting'o wang'e to manyo kuma konyruok ae. Ibi iseting'o wang'i gi kinda. Isedhi ka juoke gi kinda. Isedhi ka joma wuondo jomirieri gi kinda. Isedhi ka joma wuondo ji gi kinda. Onge konyruok. Jali no temo kaka isetemo. Konyruok onge. Umanyo kuma konyruok di ayo kone yaye konyruoga nyalo akanye. Omiyo no paro mowacho niya: Ating'o wang'a karango gode, to ere kuma konyruokna biro aye. Konyruokna amana kuom Ruoth Nyasaye ma jachuech polo gi piny. An kamonda lerni kawuono. Konyruogi ok bi aka ma chunyi parono. Konyruogi kuom Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Konyruogo waduto wuok kuom Jehova. Awacho ni niya, kata ng'iew dhok miter ka juoga konyruok onge. Koda kaw tiponi madhi kuny makane buro gwe onge. Koda kunyi lopo tiendi mater na juoga konyruok onge. To an kamonda wachi ni konyruok ir Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Adier konyruogwa amana iro sana meja. Amana ir ruodh ruodhi. Amana ir ruodh polo gi piny. Apako Nyasaye marambi maratego. Ne kata beni ino tow biro konyruogi dwa kuom Nyasaye. Koda beni korie mosetow, kori otow kethore. Konyruogi biro ir Ruoth Jehova Nyasaye sani ok kiny kawuono. Awacho ni kata wi omoko to Nyasaye ma jagol ice mopong'o wich biro loso sani. Awacho ni kata onding'i ok inyal riewri. Tiende nigi lita makibet piny to mowinji go nduru kichung'. Dendira mimiweni soki gi kede. Ne konyruok amana ir Ruoth Jehova Nyasaye. Dongo wan gi ji mosedhi e osiptal mwonyo yath daily service to onge gima nyiso ni gimwonyo yath pesa madhi. Konyruogi biro ir Nyasaye sani. Nitie nyaka moseyang, nitie mosetim gik mopogore opogore nyaka x-ray, gik mopogore opogore, CT scan, gik mopogore mokanya kwan nikech ok an doctor, akia gigo. To ndiko wacho ni konyruokwa amana ir Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Yiena mondo wach ma biro go momiyo asomo mumani. Nyako moro ne nigi chandruok moro ahinya. To chieng' moro dhi ir pastor ne. Oting'o. Pachi oting'ore mapek. Ok nyal geng'e, ok nyal konye ni en uncontrollable. To dhi ir pastor kone ni baba. Asayi. Yiena mondo ikonya. To pastor penjo idwoko nyinadi. Ni kaminena ni ok anyal, an gi chandruok maduong' ma ok anyal. To pastor wacho ni kaneni taneni kionge kod chandruok. Ing'eni ni mene jolembi nyalo wuondi ni onge chandruok opong'i ma ok nindi buogi gotieno. Ajuoga nyalo dhi ire mamiyi nyaka buru mar chiethne to konyruok onge nikech kwe onge go wang'i dinore mara nini muchi ng'adore. To ng'ato to kaneni
neni ka ng'ama ngima to chandruok opong'i. Pastor ni koni danga konyi nadi taneno kinionge gi chandruok. Okane chandruok moro amora kuomi to wacho ne pastor. Nen kod bag moting'o. Adwa ni winja. Konyruokwa ir Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Odonjo e bag ne to golo yath mag okinyi. To koni an aol ni muonyo yath asemuonyo yath higni mang'eny. To ka pastor nene oneno yadhe ko to koni jawa in gi chandruok adier. Ng'eni nitiere chandruok ma koro ng'ato rito mondo ne giwang'e, to nitie chandruok ma Nyasaye ema neno. Jabathi kata pastor ni kata juoki kata jalempi nyalo neno chandruogno mana koneno kigori piny ka ndulumi ogoyi, lakini ka un kode kapok ndulumi ogoyi piny to kone chandruogi. To chandruogino to Nyasaye neno. To wacho niya, apako rabi. To wacho ni yadhno sebet komuonyo higni mang'eny. To sama pastor noneno wachno to pastor nolemo. Dok ir Nyasaye mondo lem. To kodhi ir Nyasaye mondo lem nekech chandruoge nyako ni ma en be noyie ni nyako nigi serious problem. Mondo nyis Nyasaye chandruok nyalo adiera one pastors nitie misike moko moting'o ma ok wanyal to Nyasaye manyalonwa magol gi e ngimani. Awacho ni adiera. Nitie moko mok inyal. Chiemo cha dhi lemo ne dhako moro. Nitie ko ana mera. Asekoni ni an ng'ane mabiro kato ora gi ng'ane idwa na wach ni dudi. Teneni temi sike moko ma wan wating'o ma ino kinyal ting'o. Awacho ni adiera kata ine ngimani ok ting'. To teko mar maler ma Ruoth ni oketo kuoma nyalo miyo misigono awuo oko gi teko mar maler, ok tekona gi teko mar remo maler, ok tekona gi teko mar msalaba Kalvari, ok tekona gi teko mar nying maduong' molo nying duto, ok tekona. Koro pastor no oting'o chandruogni. Ochomo go Nyasaye. Kapok ochomo Nyasaye to penje ni osiepna, en chandruog ang'o machandi? To kone ni an mineno ni magi yedhe mamuonyoga. Nikech kano pima to yud ka an kod gimiluongo ni HIV kod AIDS positive. Ondiko ni HIV stroke AIDS positive. Kendo asebete yath kum igni mang'eny. Awuoyo kodi jal mosemuonyo yath kata ka ok en mar AIDS tisemuonyo yath. Usesar dendi morumo. Osebi. Usetweyi gi tonde. Usetimni gik madongo. Wan gi jal ma konyruokwa biro aire sani. To wacho no setemo to onge lokruok. Omunyo menyedhe gi to onge. Apako Nyasaye. To sama pastor nomiyo wengene mondo chak ywak ne Nyasaye. Kowacho ne Nyasaye chandruok mar nyako ni. Kendo sama ne Nyasaye pastor wuoyo oting'o report manyako ni nenigo, mane nyako ni nomiye. Kano tero ne Nyasaye. Eka pastor wacho ne. Ni winji nyako. Bino kuno ngane nyako no dende mamit malis. Pastor dende mamit mokone ni, "Ai my dear." No, chunya nitie wach makonyo ng'ato duogo chunya. "Ai my dear." To kone ni Nyasaye wacho na ni misigo miting'o nok mari. Kaw report. Miting'o lweti mar osiptal kod yedhe go. Idogo ka dokta machielo. Nikech Nyasaye wacho na ni onge kod ukimi, dogane gi ripodi no ka dokta machielo. Nowuok kanyo modhi moriere kuom dokta machielo. Kaeto nopime, bang' kosepime to yud konge gi ukimi adier. Oduogo mondo gone Nyasaye erokamano. To wacho ka pastor wacho ne ni winjo. No, my dear. Pastor wacho ne. Inionge God Nyasaye. Wacho ni en no ko changi, en ni report mani tingo ne ok mari.
Koro ni onge gukimi to ni ting'o report mar ukimi which is not yours. Koro Nyasaye wacho ni gima nowacho ni dogi dokta moro ionge kod tuo mar ukimi. Jali to wacho na seting'o wang'a karango gode to kuma konyruokna akia. Kare konyruoga ama na Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Nyako ni oting'o report moko mare. Omonyo yath ma onge go gi tuo kuome. Ibesa moro nyalo fiti yath ma onge go gi tuo. Awacho ni kata sanda ni nitie joma ka joma mano ok tuo, mano report no kumari. Ana ka mondo nyisi ni report miting'o no mano ok ripodi. Nyasaye kelo report makare. Kore dwaro mondo iwinja sani. Nikech report miting'o kumari to ndiko wacho ni konyruoga ama na Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo gi piny mane kuma konyruoga ae. An bende wacho ni konyruogi ama na Ruoth Nyasaye ma Nyasach polo gi piny mane kuma konyruogi ae. Isebet kiyang'i pile mano ok ripodi, mano a bad report. Kawuono ibiro duogo report maber kiwuok kuom Nyasaye nikech report miting'o no mano ok mari. Awuoyo kodi ni nyaka report manyo wachni ni tube magi mag nyodo odinore no mano ok ripodi. Weting'o report moko mari. Duoga ni ir Nyasaye. Dhia ni ir Jehova. Kodi ni Ruoth nyadhi. Jorieko mag piny opima. Moyuda ni kora onge tube na olorore. Nyaka yanga ko kanyolo nyathi. E kaka giyangi be gidhi ketho tube. Yande giyango nyako moro. Magi wuoyo tube mochako ng'ama no yangne mochako luonge. Ni kata kamano operation no bedo successful. Kata kamano ok nyanyuol nikech gimoro no kethore i. Koro yieno mondo wakaw tong' ma oko mar ng'ato. Wanyume ofuku ni mondo dongi. Which is not good. Koro nyiso ni obed ng'amo somo en gi rieko ne mar pache. Lakini gik mabeyo Jehova ema loso. Quran kamunda koni ni winja wach mawacho. Samoro kama intino idhier kabisa. Mano kripodi. Report maber. Mar ngimani mar bedo jamoko kuom Nyasaye. Samoro kama intino gopi opongi maonge kar kake chul go wionge. Mano kripodi. Ino kinra gopi. Duogir Jehova mondo mi report maber. Samoro kama intino yonge dhako tionge dichuo. In a single person. Mano ok ripodi. Duog ir Nyasaye mondo Nyasaye mi report maber. Samoro kama intieno ing'ama loro mapok no nyuol. Mano ok ripodi. In gi tong' tanda woya. Kendo kawuono kiduogo ir Nyasaye ibiro nyuol nikech Nyasaye ema kelo report maber. Repode duto maricho manie ngimani mago ma jachien emo bandika. Mago ma jachien oketo. Jachien emo kelo repode maricho kuomi. Lakini Nyasaye to kelo repode maber. Koro duog ir Nyasaye makelo report maber. Samoro ka wuoyo kodi ka yalo kamati tuo mano ok ripodi. Duog ir Nyasaye mondo ikaw report maber. Samoro sama wuoyo ni adieri onge kod tich, you are jobless. Mano ok ripodi. Duog ir Nyasaye mondo ikaw report maber yud tich. Samoro kama intieno gige ni miloso delay yani deko, gige ni deko. Onge madhi e wang' sa. Duog ir Nyasaye mano ok ripodi. Chakre ka wuono gibiro dhi moriere te. Kama ne dwaro gi kendo duoko duogo. Samoro kama intieno ifela exam in kitimo penj ipodha onge isanwa klasa 12 de ngwen to onge gima nyiso ni nuoyo. Ne mano ok ripodi. Kaw report maber kuom Nyasaye. Apako Nyasaye. Ndiko wacho ating'o wang'a karango gode. Dwere kuma konyruokna biro ae. Konyruokna amana kuom Ruoth Nyasaye ma jachuech polo gi piny. An ka mondo lerni hali hatari. Kanyiso jochiende mosesandi ni konyruogi ok ai lwetgi, konyruogi ok ai lwet jowuond, konyruogi ok ai lwet ajuoke, konyruogi ok ai lwedo miparo no, to konyruogi kuom Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. An bende wacho ni nyaka an mayalo ni konyruoga no ir Jehova. An be samoro na chalo mana kodi, to konyruoga o ai Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. To mae momiyo wacho ni gik moko duto ma ineno ka timore ngimani ma ok mi bed ng'at mamor. Ikuyo seche te, kiwuotho tichwado lweti, iwuoyo kendi ma pachi lal, kata chiemo ok nyamre ni maber, kimuonyo idanyo sano nikech gik matimore ngimani ok gin gik mabeyo. Haleluya. Ana kama nakoni ni gik man report manie ngimani no, report mami chandori no, report mami sayo kama opondo. Report momi Jose chai.
Report momiyo in isike od siling 1,000 ji to nigi udi mag 30,000. Hallelujah. Report marach manie ngimani motami gero dala. Report manie ngimani ma nyithindi osomo to gimer te. Mano ok mari. Report marach matami bedo gi morno. Mano ok mari. Nyasaye kelo report maber sani. Nyasaye ma Nyasach polo gi piny, jachuech wa. Dwa limi sani kiyiena. Nikech sama Jehova dwa limi ni wadwa lemo. Nyasaye dwa limi sani. Kiyiena mondo Nyasaye olimi. Kiyiena mondo Nyasaye olimi. Kibiro yudo report maber kawuono. Report te mosebedo maricho kuomi. Mosebedo maricho wang'i, mosebedo maricho ngimani, mosebedo maricho chunyi, mosebedo maricho nyuolani, mosebedo maricho dakni, ibede dak ibede chwo bed nyathi. Report te mosebedo maricho rangai. Kawuono Nyasaye dwa limi sani. Nyasachwa biro limi gi teko mang'eny. Nyasaye dwa limi gi teko mang'eny. Koda in magi nyathi maputh, koda in gima muofu. Ne, Nyasaye dwa limi gi teko mathoth. We ore lamo. He osiptal mar Mata. Kamusipna moro no miya namba na gi nase Mata kanya. Keko da nas koda ng'ama nade. Ema no miya namba na e Mata. Kwana ni nyathine no yuda jali. Ka nyathine gi dweche 2 kama. Kawuono nyathi nigi higa 3. Pok owuok. Nyoche kowuok e oxygen. Sani korene ward. Pok oneno. Agone ruwa biro kamano. Nyasacha dwa limi gi teko mang'eny sani. Winjo Nyasaye ma jalimi ji. Jal mano biro ira kasetho dhi e pinjo matho mochiera. Jali to kolimi to kata yudo mana kansa motowo kansa no ema rumo. Osiepna no lima kaka nyalo nyuol ma nyuolo nyithinda keto piny. Jachuech wa Nyasach polo gi piny no lima ka onge kata ot marutho gedona. Nyasaye no lima ka onge mwelekeo makawuono Nyasaye biro limi sani. Sama Nyasachwa dwa limini. Udwa mi report maber moromo gi ngimani. Nya yudo siepna moro ma nyathine ja higa 3. Pok owuotho. Pok obet. Pok owuoyo. Osiptal dwaro kuome 400,000 nus milion. Eka mondo ng'i spinal cord mar nyathi. Sijui ni kiang'ora umo kiang'owa kia spinal cord kiang'o nding kiang'o ni onge kore dwa no dhi ang' nyathino gi 400,000 nus milion mondo eka umne gina akia gima gidhi yude gima giumogo gino. Ane ka monda koni Nyasaye dwa limi to kawuono Nyasaye dwa kelo ni a good report. Nyasaye dwa mi the right report of your life. Lord is ready for you. He is ready to help you today. And today you are going to receive your right report from our Heavenly Father. Higi mora mitimi biro neno gik madongo ma Nyasaye timo. Josebet kuting'o the wrong reports. Josebet kuting'o repode maricho mag miriambo e ngimagi, e lwetgi, e pachgi, e dakgi, e sombegi, e tijegi, e plode magidake. Giseting'o report marach. Kuom igni report ka report maduogo to duogo mopogore nikech gin report mopogore higni mang'eny. Ka ok ging'eyo ni giting'o gik maricho. Ane ka kawuono mondo wachi ni kawuono report marach mosebete ngimani. Yesu nying Yesu Kristo ma Nazareth dhi loko chunje te. Report marach dhi bedo changed. Idhi loke kuom nying Yesu Kristo ma Nazareth. Ok chaki reporting marach ngimani kendo nikech nying Yesu Kristo en nying maduong' moloyo nying duto. Kaponi biro yudo report maber. Akia ni winja ng'o, akia ni report mane ma in go. Ting report no ichom go wach Nyasaye sani. Kendo ka wadhi lemo to ting report ne lweti. Ka ok en minyal ting'o to ting'e chunyi kata dhogi. Ka ok en minyal mako gi lweti to dwaro yo minyalo yudo go report no. Mondo chiwne Yesu Kristo simba waka Nyasaye. Uchinga meri chieng' orienye mudho lotho.
Rabi osiep Lazaro ja Bethania mano chielo Lazaro e bur bang' dala ng'wen kose iki. Jali nyalo duogo report maber, no duogo ne Lazaro report maber, mar Lazaro duogo e ngima. Yano duogo report maber ne Batimayo Makatimayo, Batimeo Makatimeo, no duogo ne report maber ka wang'e odinore, mino yawo wang'e. Yano duogo report moro maber ne dhako moro mane yo chweri ga 12 maremo mochok, ka piny osejwang'e, piny obole, pesa onge, osiptal koro konyadhi nikech mwandu oserumo. To sama Yesu no rado kode, to Yesu no kelo report maber. Ane ka munda wachni ni rabi ni ka mondo mi report maber. Yando dhiedho yawo moro ma dichuo moro no tuo higni 38 ang'o wuoyo kod mana wacha ma Yesu no wuoyo kod dichuogno. No kelo ne dichuo report maber ma dichuo chango moting'o misikene. Awacho ni yando donjo dala moro dala gi gweng' Jogerasi moyudo wuod Jogerasi ma janeko ma chamo choke jomotho e kaburini ma jachien twe gi nyororo ma jonyuol ne osebole lwete nono nikech kiywaye mondo duoge dala to jachien ka chodo nyororo to duoke e kaburini. To ka ang'o rado gi nying maduong', nying moloyo nying te, Yesu Kristo, simba mar dhood Juda. To Yesu no moro matek majo chiene mane chiene wuod Jogerasi go koko mokwang'wono kuom Yesu ne kik iketho ka ndalo podi. Singrinwa ni ok nitie kwa ne jal ma wuoyo kuome nigi good report in your life. En kawuono mondo mi report maber kogolo report marach ma jachien oseketo. Kik ipar ni en tugo wach mayalo, en wach madiera. Ayalo gima an go gadiera, gima aseneno, gima osetimo na ng'wono, gima nonega juoga mano biro mondo nega. Sai mano chung kod waja mbasi ko biro nega, modino negi, mokelo guok mane nyalo rita. That is a good report. It was a good report in my life. Kajo kuyo biro mondo nega, waja mbasi. To angr jal mayalo ni. Okelo guok mako giyo ni dro, to piny go di. Maruodho kona nadwa ni ng'eni okini kendi. Anyalo rite kona tegi gimora mora. Unge ng'at manyalo interfere gi ngimani nikech an kodi. Mane report maber mawacho ni report marach ma jachien osekelo, Yesu biro loke sani. Because Jesus Christ is the destiny changer. Jal maluongo ni Yesu ni ema kana achamo sum. Rango biro gi teko mang'eny ka yanega. Kona na se biro mondo tiek teko mar sum mane chamo. Adwa wete mi donk ngima. Ruodho no golo na sum higa mar 2010. Nyaka kawuono ngima pod ayalo Yesu misenga ka chunya ler gosiepna mayaloga. Aonge kod Yesu ja Nazareth gi wich kuot. Be aonge kode gi paro machielo. Aonge kode gini na ng'e jali no timo gik madonge ngimana. Koro kawuono e giko mar chandruogi. Kawuono e giko mar ywakni. Kawuono e giko mar growth mamirwa ko matana tionge ich. Kawuono e giko mar kidonda mosechame biro tuo. Kawuono e giko mar achaya ma ji osechayigo. Kawuono e giko mar lor growth dhia tinyuolo nyithindo. Sigete rumo tinyuolo nyithindo. Rariw ema tinyuolo nyithindo. Kawuono e giko mar chandruogi mar pressure. Ok chak maki kendo. Isemo nyath pressure gi kendo to duoko onge. Kawuono report marach mosemaki pile. Duoko ni lwet Yesu misinga. Ndiko wacho na ting'o wang'a karango gode. To ere kuma konyruokna biro ae. Konyruokna mana kuom Ruoth Nyasaye ma jachuech polo gi piny. Ayudo dichuo moro ma piny ochamo madwaro konyruok kuom Jehova. Ayudo dala moro mosego gi ng'ete madwaro konyruok ir Nyasaye. Ayudo dhako moro ma kende ne rach madwaro konyruok kuom Nyasaye. Ayudo kijana moro mosemanyo tich gi lolo mawuocho ti ma kawuono wuotho go pat kiro chalo janeke barabara. Report maber Yesu nigo. Yesu ting'o ripodi maber ere bidwa ni kaw. Ayudo jalo moro magedo tamo dalo kwamo kode. Kayalo Yesu kama
Mor gosiepna ma jawer John Denge piny Kisumo. Akia ka koro bongi e TV onene wach ma Jehova okelo man gi teko. Nitie gik manyalo kwamo kuomi to kiduogo ir Nyasaye ma jachuech polo gi piny to konyruogi nyalo bedo. Iwinjo? Mane Nyasaye machieng' mono nayudo report. Ka jachien nego nyawanda piny Gongo. Mama Rosa Ringo. To gochi notuo kendo ok owuo. Obodho wach. To wacho ne jogo ni miya usime mondo awuo kode. To kawuo kode ayudo kok onyal wuoyo yo makare. To wacho ne ni ok itho. Jachien ok nyal negi. Ichandori gi nyithindo to pok ichamo. Jachien ema to teko Kristo donjo kuomi tichango. Nyawanda ngima nyaka sani. Nyasaye mondo gwedh Mama Rosa Ringo kane piny Gongo Nyawita. Gongo Njinyo. Nyasaye matimo ono biro timo ni sani. Nikech Nyasaye oseting'o ripodi. Oseloko report marach. Laboratory mar piny nyalo golo report marach. To laboratory mar polo nyalo golo the real result mar ngimani. Ma momiyo an kama nanyisi ni duoko ni kuom Yesu ja Nazareth. Jalo yudo ka duoko onge. Konyruok onge. To wacho ni kare konyruoga amana kuom Ruoth Nyasaye ma Nyasaye. Konyruoga amana kuom Ruoth Nyasaye ma jachuech polo gi piny. An kama nanyisi ni ya. Konyruok ero biro, konyruok ero biro, konyruok ero biro, konyruok ero biro. Ikriwa mondo ikaw konyruogno. Kaw konyruok ma Ruoth okelo kawuono. Repode te mosebedo maricho ngimani kawuono iloko. Bende nyochi dwaro promotion. Report osebiro, promotion iyudo kokalo kuom nying Yesu Kristo. Obedi misara manyichuli matin, report obiro, misara iyudo maduong' sani kuom nying Yesu ja Nazareth. Obedi nyomo ni mosebagni. Kawuono iyudo report maber nikech konyruogwa kuom Jehova Nyasaye. Nyasaye maduong' man gi teko. Nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Isemiya thuolo mondo ayalo wach. Miya Nyasaye. Aketo jal maywak no momako TV mogo chonge piny momako chandruoge ne lweti. Itimne ono ma dhano ok nyal timo nikech osetemo to ok nyalre. An ni resa Baba. Rie badi nikech in jadiera nyingi musiko mondo yud duong'. Alami Nyasacha maketo studio ni lweti gi ji duto matiye Nyasaye nyaka won studio ni umekende pande ichiele nyimu wasike. Jo jalo duto te pastors te gibiso beba yalo ka ni lweti Nyasaye. Jo tich te aumo gi remo maler. Ero kamano Nyasacha ne eriko tieno. Ma wuodi jo Migori uridi. Hallelujah. Kod Ismailo uko ma wuodi Kisumo. Gisede kaya weno ma wuodi Migori uridi. Girichado kach ma wuodi Kauma giji duto te maleme kanisa. Mar hope for good in Christ. Nyasaye mondi gwedh gi kiting'o gi malo. Ya mbapo piny gi imege wach man gi mbi kod teko. Rie badi nikech in jadiera e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An ma wuok kodi an Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachonyo ka uma skul kandiege. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Wan kod kanisa wa Nairobi ka. Kamiluongo ni Kaloleni Social Hall. Along Jogo Road. Boot City Stadium. Wan kanyo wayalo Yesu mangima. Yesu mangima achiel nyoro tinene kendo nyaka chieng' ma ok lokre. Kendo jal ma wayalo ni ok warugi gimoro. Waruaki. Bi mondo ikaw hondi. Bi mondo ikaw ondi mondo walem kodi nikech sami kaw ono te dok to chandruogi no biro duogo nikech wachalo jomomi Panadol. To kisiketie wach Nyasaye mangima kendo tiyo ni. To jachien ok bi yudo nafas maduogo kuom nikech mach liel e ngimani seche te mach mar maler. Wan kod kanisa manyien jopolo. Akwaya kabolora nyim Roho Maler. Nyasaye gwedh joma nyocho oro na pesa mondo ang'iew go kombe. Ncha yudo siling 4,000. An kodgi. Abiro tiyo go. Pok atiyo kodgi an kodgi. Nyasaye chako wegi ng'ama chielo.
chako ore gimoro wang'iewe go tools pesa ne ng'eny jopolo hema be pesa ne ng'eny. Nyasaye mondo muli kamoro amora ma intie, ok nikech in jalemba to nikech in ng'at Nyasaye kendo in nyathi Nyasaye mochwe kido machal gi Nyasaye. Nyasaye otiye kodi, iting'e nying Nyasaye male konye tich Nyasaye. Nyasaye biro gwedhi. Abiro lamo ni gi pi wang'a, abiro lamo ni gi Roho Maler. Nyasaye mondo gwedhi. Namba naringo piny kanyo ang' ne kaw. Nyasacha mondo gwedhi. Warom kendo. Aheri gi era mar Roho Maler. Aheri gi era mar Kristo. Nying Yesu Kristo mondo yud duong'. E nying Yesu Kristo ma ja Nazareth.